Koro wadonjo ne weche mag ohala. Math mag olemo kata abiya ma igole olemo miluongo ni juice, soda, divai kod kit kong'o mamoko kaka bia koro idhi med nengogi kendo kaluwore kod milome ma ogol kod migawo mar omenda. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, luoro koro nitie ni meto ma kamano matimore didek e thuolo ma ok tin ne higa achiel nyalo thiro ohand mwandugo. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u koro ochomo okang' mar keto ayanga medruok e osuru kata excise duty e juice mag olemo, divai kod kit kong'o mopogore opogore. Ma luwore kod okang' mar puodho medruok ma kamano juma mokalo. Medruok mar osuru ewi mwandugo koro en mar adek e thuolo matin e higa achiel bang' meto mane otim e bajet mar higa mokalo kaachiel kod dwe mar 10. Osuru mar soda ema idhi med mohingo kit math mamoko. Kama otonglo 6 ma ijuogo sani ewi stamp mar KRA e chupa achiel mar soda koro dhi idho nyaka siling 2.2. Kit kong'o mamoko kaka divai kata wine osuru mekgi dhi idho kod kind atamalo 78 nyaka atamalo 337. Osuru no bende ok oweyo oko mwandu mag dusruok kama otonglo 6 ma ikawo ewi mwandugo koro dhi medore mohingo nyadidek nyaka siling 2 gi simon. Bad migawo mochung' ne choko osuru KRA ne olando okang' mar loko kaka osuru mag stamp duty ma nyaka ket e moko kuom mwandu ma iuso e pachoka kata excise stamp ibiro tim kama opogore kod kaka ne okete higa mar 2017 mane ijuogo mana siling 1 gi simon kende. Kambi mar nono buge omenda kod chiwo paro e weche mag osuru PricewaterhouseCoopers wacho ni okang' ma piny Kenya okawono ok med mana pek ngima ne jopiny, ohala bende hinyore. Kambino wacho ni piny mar Tanzania oseduoko piny osuru ma kamano kod kind atamalo 0.5 nyaka atamalo 11.2. Ma koro nyalo kelo piem mager kowuok kuom mwandu mawuok Tanzania kadonjo e Kenya, ahinya to ma ikelo e tok chik, ka piny owacho biro mana yudo lal e choko mar osuru. Yo manyien mar choko excise stamp duty ne okel kaka yo manyien mar jiwo choko mag KRA mabedo choko mar omenda kod siling bilion 274 gi milion 100 nyaka siling trilion 2 gi bilion 100 e hik omenda marumo dwe mar 6 higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ikruok koro oseketi ne nyasi ma idendo ni